Midhiero mar koth mang'eny okelo dang'ni ne jodak moko e kaunti ma Kisumu. Kony pod bor kodgi kata obedo ni moko kuomgi osedar e miechgi kendo wito yoregi mag yuto. Bende giywago olalo mondo ochwal pi ma bende muomo e aora e yo makare. Millicent Adhiambo luwonwa wachno kendo miyowa mathoth. Chieng' Tich Adek jumani, kar sa achiel gi nus odhiambo, e alwora ma Kisumu County, Piny noloko lando, polo ne oolo koth nyaka dier otieno. Pi ne omwomo nyaka ei udi, ma omayo jodak ma alworano nindo. Nyocha chieng' tich ang'wen, nyithindo ochiewa nyikwaya ka gigore i pi. Kaka atim nyithindo onge. Puodho ok ni maber, kata jomoko nitie mane odak e udi kanyo to nindo e pi. e wi mesa malo to otimonwa kama higa ka higa sama koth chwe to nyaka ma timrenwa wadar wanindo oko gi nyithindewa gi nyikwewa ma koro ok wan maber. From 2019 maji ilituweka nje tukaama tuka, ikabidi kila mtu kujipanga. Wengine waliishi kwenye shule na wengine wenye hawakufanikiwa kupata nafasi wakaenda kurent. Mimi nyumba yangu maji ilibomoa, ndo nimejenganga juzi na tena imerudi, na shida ambayo tuko nayo kuu kabisa ni mto wa Nyamasaria, ambapo mto wa Nyamasaria umezibana. Oula bende ne omonjo puothe ma oyweyo nyaka cham. Mpaka mivuko yenye tulikuwa nayo kama kuku kama bata kama mbuzi zilienda na maji hiyo siku, ilijaa ikajaa kabisa. Kupika ni ngumu, hakuna penye unaweza weka hata meko peke yake. Vitanda zetu vililoa na hakuna usaidizi ambao tumepata. Jomoko bende ne pi odaro e miechgi. An achiel kuom joma pi jok ma pi odaro mowe utegi. Pi odara dhako maduong' adak mana e kanisa ka msungu nowuotho e pi gi jakomwa mar jaduong' gweng'. Kane gidarowa ka udiwa oumukore waonge kar dak. Pi ringo nyaka wi otanda. Ok wan maber jowadwa wadwani waywak mondo sirkal okonywa. Koth mang'eny jarocho ngima oganda e mier, e chiche, koda ka skunde. Nyikwaya moko be nyowuok ni dhi sikul, achiel nyogol ei pi. Jokama kaka timra onge to an chi liel be onge gimoro amora matimore. Tijewa ochung'. Kaka an an ga mama mboga. Kaka adhi awar mboga no onge pi oumo alot. Nyikwaya bende be kech kayo. Tunapita mangumu kabisa, hata jinsi unavyoona, unaona vile maji iko, hatuna vile tunaweza pigia watoto wetu. Watoto wetu hakuna vile wanaweza enda shule. Kwanza kama mimi mwenyewe kuanzia from Thursday watoto wangu hawajaenda shule kwa sababu vitabu ilienda na maji, uniform ikaenda na maji, niko tu nao kwenye nyumba. Achiedh nade oluoro gwengego ka ji mathoth pok oyudo resruok. Kaka nyicha koth osebedo ka chwe, wasebedo gi chandruok mang'eny kendo jogewa mang'eny oseyudo chandruok ma pi odaro. Mana kaka osewachi ni familias aboro osedar kendo gidhi e kanisa ma Katanya. To familias 300 ok kata 120 mosehinyore gi pi koa e area mar Wigwa, koa e area mar Kapuothe, koa e area mar Block nyaka Dunga. Omiyo an awacho ni kaka koro eh, representative maru adhi tudora gi county government ma Kisumu mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tieko ma. Wayaw aore duto ma wabedo gi ikruok ni ka koth chako chwe to ok wabed gi bwok moro amora. En midhiero ma jukogi higa ka higa kendo genogi maduong' en yudo konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny giywago pong' mar pi ka bende gombogi maduong' en mondo mi jotelo mane giyiero oyawnegi wang' aora ma Nyamasaria kod geronegi olalo ma bende nyalo konyogi ma ka koth ochwe to pi ok pong' wuo ma pong'negi ute kendo gidar e mieregi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.